some of these issues. Jatend duond bura ma Safina Jimmy Wanjigi okono oganda Luo mondo oriwre kod oganda mawuok e Kenya madiere mondo githul oko tend Kenya Kwanza, mowacho ni tich otamo e seche mamoko kuom jokanyo mag ODM e gwenge mag Nyanza. Bende seyo tend Kenya Kwanza ni pok ong'iyo gwenge mag Kaluo kod wang' maber e weche mag dongruok. Jo Juma nigi ler mathoth. Wanjigi moriko ne wuoyi kinde nyasi mar Solomenda mar gero kanisa no mar Oganga SDA e gwego mag Nyatike. Nyasi mano yore kod gavana ma Migori Chilayako, gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o, jatend kweth manoko boma malo Opiyo Wandayi, kod jobona ma Nyatike to Modegi, ne wane oganda Luo, kod mago mawuok e Kenya madiere, kende, osebedo kaka reso piny Kenya, kendo sa ochopo mondo gimakre matek. Lake region and the mountain, when they join up, the entire country benefits. That's how we got independence. That's how we got the removal of 2A. And when we wanted Moi out, that was the unity. We are now in what we call the third phase of our history, and that is the economic liberation. The economic saviors and warriors are going to come from the lake, and they are going to come from the mountain. Owaji tend Kenya Kwanza, oserem, chopo dwaro ne jo Kenya duto, kendo onge geno mora mora. It will be doctors today, it will be teachers tomorrow, it will be the entire civil service the day after. The problems we have here are problems of the economy of Kenya. And William Ruto is unable to solve this problem. Jokanyogo mag ODM manochopo nyasi mar choko omenda ka otelnegi kod jatend kweth manoko boma malo Opiyo Wandayi ne owane gi rwako Wanjigi e gwego ma Kaluo ka giwacho ni ogai mar ODM Odinga ema biro wacho kama oganda Luo dhi luwo e yiero maduong' mar 2017. Is that as a country we must continue to be united and move forward as one people. And that's why I'm very happy to see my brother Jimmy Wanjigi. I want to encourage you that you continue to visit us more and more. And why Manachiel again? And Raila, Amolo, Odinga. And our direction. We wan kaka jo ODM mamigori together gi jo ODM mamoko nyaka wariwre thuolo duto. Wandayi wacho ni chenro mathoth mag dongruok mane ochak gwenge mag Kaluo e kinde jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta pod okwamo, gin manyiso tend Kenya Kwanza pod ok gwenge mag Nyanza kod wang' maber. Ni sirikal mar Ruto ni en sirikal mohero joluo. To onego bed ndara mane igoyo lamo koa Migori nyaka Meru koro oserumo. To pesa mane oketi ni tero ndara no kogolo Masara nyaka Meru ne gikawo gigoli e budget gitero kamachielo. Gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o kod ma Migori Chilayako ne oseyo piny owacho mamalo kuom rem e chiwo omenda ne kaunti kaka chik dwaro. Kiangalia counties kama ya Migori na hizo zingine pesa ifiki. Sama wawuoye ni pesa mar maendeleo mar Januari, mar Februari, mar March gi mar April. Mar Januari koka no biro o tich ang'wen mokadho. Pok jo tich Migori County oyudo kata mshahara. If it were not for devolution, we would not see the kind of development going on in the grassroots. That devolution was fought for in Naivasha by ODM. And the gains of devolution are known to us. And that is a step that we took, that we shall defend, and we shall not go back. I'm working with our governor, Chilayako. And I want those who are supporting me and are committed to work with me, you work with Governor Chilayako. Jokanyo mag ODM ne okwayo oganda Luo mondo koro obed e twech achiel e duond burano mar ODM. Jo Juma, Ramogi TV, Migori.